Nyakorom gajuang okinyi majaber machakar wakini machiegni chenro hen mar pok opogore chenro mitayo kod Ana Sharon Ngao. Okinyi makawo nyakorom gajuang nitiere kit pok mano mar goro mong'ere kaka pyrography kata wood burning. En goro ma igoro ka iwang'o bao. Mane pok mabedo dwaro timo okinyi makawuono antiere gi rawera mosebedo katimo pok makama buore Nairobi pok mabende nochaki kinde thuolo mar higni 2 mosekadho mar mondo ming'e pogruok e kin pyrography ni gigoro makawaida cha to en mane omiyo bede kodwa nyaka giko mar chenro makama arwaki ni machiegni e chenro mar okinyi makawuono kochako inyalo mna nyiso Nyakorom gajuang nyingi en nga to in wuod kanye? An nyinga James Opio Sigu aja imbo nyamonye lakini wadak Migori. To James tondwach ni pok mane mentiere godo okinyi makawuono an asema na ledho negi inyalo mna kawo thuolo mar nyiso gi kit pok mentiere godo. An pyrography artist. Pyrography en goro gimach e bao. Mano gima timo. Koro an pyrography artist kata inyalonge ni wood burning. Pok makama ni chake higa mane? Nachaki gimoro 2 years ago after nateko school to nabedo kamanyo tich lakini koro na kwa Nyasaye mondo ngisa gima nyatimo mondo ayud gimoro matin. Koro ya nanindo to nayudo lek. Ninatimo gini ineno but lakini asebedo ka goro since when I was a very small boy. Nyadi mang'eny ng'ato ka nitiere koda pok nitiere ma ng'ato inyuolo godo to nitiere moko ma ng'ato somo. Lakini in pok ma nitiere godo en pok ma ni somo koso? No kasome nikech nasebedo ka goro lakini nadwa monda cha gima different nikech nitie artist mang'eny oko ka magoro. Koro napenjira anya goro lakini what can I do to make it just a bit different nikech mondo bed gimoro ma unique. Koro na decide we attempt goro gimach to notiyo koro mano kaka na chake. To ben ng'at nyalo penjo niya pok motimo en mar wang'o bao. Ting'eni mach to pogore aken en mach mane mutiyo godo? Inya tiyo gi giwalongo ni blowtorch. Blowtorch en ochalo gun moro lakini ogolo mach. Yeah. Koro inya tiyo gi mano kata inya tiyo gi solder maja stima. Just stima tiyo gi solder lakini inya tiyo go ginene kigoro e ginene. Ma. Koro imodify iloso mana tip gi wire midwaro kasti ikete solder ti inya goro go. Manyiso ni ka igoro kata mne bao mwaneno kuom ranyisi mantiere tokigo. Ka igoro to mach ok wang' bao. Wang'o no ema goro. That's the unique part of the art. Kiwang'e hiyo ndio inachora. Wakati inaungua ndo unachora penye una nini. Penye umeweka stencil. Nyaki gor gi pencil mondi kata pen kasti wang'e mondo bed dark kama. Higni 2 ka igoro to kinde mathoth waneno ka jo art kata mna artists gimeja guide drawings mopogore. Lakini in mari to nwach ni specifically imeja in which type of drawing? Art en gimoro very diverse. Koro o depend gi inspiration mi yudo. Inya neno kata simba to omori koro nyaki go mano kata ng'ato nyalo nyiso ni igore. Ineno. Koro portraits ina depend na what type of client you have. Nte ngama dwaro ni indika ni words moko. Koro o depend gi inspiration mi yudo. To tich mitimo ne akene en full time job. En tich mitimo ya okinya kodhiambo ko sintiere gi tich machielo. Sani atime part time nikech yani an my story talent emo mia hope in my life. Talent ema mia hope nikech na school nasomo public health lakini chakra university poka timo public health. First nabedo voice actor kasto sani atimo art ni. To igoro ot ko sintiere koda workshop ma intiere godo? Sani aonge workshop agora ot lakini I'm hopeful ni Nyasaye bro yawo monda yawo workshop. To kineno kaka jagoro pacho kae lakini bende no koganda ma pacho kae kana na Nyakorom gajuang maneno wa okinyi gi sani. Bende no ka giserwako artwork tije ma bende artists time pacho kae. Si watu wengi wanatambua art
kuona art kila mahali watu wanaona, lakini mondi yud ngato mami pesa ma worth gimi uso okiot nikech art en gimoro ma take time. Ineno kaka goro gimoro chiel ka onya kawa kata 7 hours 8 hours. Art, people see art, but aparoni onge, people don't value it the way they're supposed to value it. Watu wengi wana make decisions kupitia macho, unaona kwamba umeangalia utaona tu hii ni mbao ya kawaida, hii unaona tu hii ni mchoro wa kawaida, lakini pokingio ni ngano no bedo piny sadi mondo gol gimo mino. Pile ka pile hawinjo kaka jogoro wacho ni art is priceless. Akeni kalure kod in en paro mirwako koso. Priceless ni aparo gimi ni art en gimoro manyalo bedo appreciated for a very long time. I think that is what the main meaning means, but many people say that it's priceless, but kila art iko na price yake kwa sababu ya muda ambao msanii amechukua kufanya kazi yake. Time ikao kasta design ma gimi losoni ntie gikmoko ma need framing koro ingeni nya kichul fundi mondo team gigo, lakini most of the time end time to gi materials mitiogo loso artwork no. To ikni Goro nikech aneno ka tich ma itimo en tich maber. Akeni sido thuolo mar tiego jomoko to bende nitie kaka ji deher mar mondo mi yud tiegruok training mano mar kit goro manyasani ni. Ntie sani atiyo gi fundi. Challenge ma yudo ni not everyone can be willing to sit down for 8 hours and draw. Koro nyaki yud ngat moro ma ushare vision go. Ineno. Ushare vision ni enbe onya bedo piny 8 hours mondo gora gimoro achiel. Koro mano challenge ma yudo. Koro anya inspire youth oko kanyo ni nyaki bed gi passion gi midwa timo. It's a very new venture like in Kenya right now. Anya confidently anya wacho ni kata Nairobi ka poka neno ngat moro matimo gimatimo. Nikech ntie art form machalo gima lakini otio gi laser. Lakini laser ok gold detail kaka ma. Laser timo mana surface burning to onya fade gi time. Lakini ma o stand the test of time. Lakini sigu tools mage ma ijatiyo godo kinde ka igoro. Inyalo muna lero ni nyikoro ngajwang tools madwarore. Ntie gima luongo ni pyrography pen. Pyrography pen inya import local ka poko donjo. Koro nyaki import ni imanyo gima luongo ni pyrography pen ochalo kama. Koro gini biro gi tips ma different. Koro kidwa shade kamoro maduong ntie tip mare. Kidwa goro kamatin ntie tip mare. Kidwa loso fa manyoya kaka mar simba kata gimora mora ntie tips ma different types of things e kidney. Kinde mabende na idhi nyime koda pyrography. Akeni en puonj mabende samoro nene mbui wangi kaka samoro ji kodonje YouTube to samoro gi practice ga. Akeni ni marito ni wach nango. Anya wacho ni en passion. Alafu also pia Nyasai no miwa brains. I feel that is where so many people fail because most of the time in gi answer ewi ineno. Koro kata kiyudo tip ni, you still have to use your brain to make sure that I want this to go this way. Some of these tips were meant for other things, but if you're creative enough, you can use them for other things. So the most important part is to put your brain at work. Akeni target market mare nikech angeni ka igoro to intiere ngat ma ilengo gi goro mare. Target market mare kata na target audience gin jomage. Ntie art lovers, joma appreciate art. Ntie corporates nikech atimo kata signages mar organizations moko gi art ni. Kasto ntie corporate gifting. Kidwa loso gifts mi ngato. Those are my main talents, my main clients. To bende kinde ka kinde
e pacho kae ntiere mwandu ma iloso e pacho kaka motimo made in Kenya. To bende aneno ka chiro ma pacho ka bende opong' koda mwandu mawuok e pinje maoko. Kata mana artwork. Yes. Thothne bende wuok e pinje maoko. To compare nengo gi bende yot as compared to nengo ma Kenya. Akeni dwach nango kotenre kod mano. As that person, first of all, we must appreciate our Kenyan talent. That is very important. Nikech, they say charity starts at home. Korogi ki support ngama loko, you're building that person. About arts that is being imported, the difference is this. Art me import, inya yudo gimora chiel, negiloso kata elfa chiel. Koro you don't have a unique piece. You don't need ingi piece ma ngat moro nigo kamoro. Ineno. Lakini kiyudo ngat matimo gimoro ma unique, yudo ni product minyieo ni uwe peke yake ndo unakuwa nayo. And that is where I feel local talent should be supported, because they make you something that is personal to you. You don't need, you're the only person who has that type of art in the world. To sigu kanyalo muna penje ni inspirations. Yes. Mag pichi ni megolo. Igolo kany. We have our local heroes. Kaka ma aluonga ni Luanda Magere. Ineno. Koro ntia our heroes. Kata just, if you love nature, then you can get inspiration from nature. If you love love, you can get inspiration from love. It just depends. But as I said again, like, put your brain at work, because kamora mora mi woto, being very observant, ni ingio left gi right. That is where inspiration comes from observation. To sigu kwa nyime koda chenro mar poko pogore, nenyi kwa mga juang samboro nyalo nyiso gi kit bao mitiyo ni kichwangi ni bao to pogore pacho kae. The best wood ma tijni and cypress. Cypress, because wango cypress okmi shida mang'eny, ineno, owango mana chap, yeah. Lakini kitiyo gi gimoro kata mahogany, oyudo ni okwang kaka kidwaro. Tich ka tich nitiere koda ber gi challenges mage. Akani gin ber mane misenene kini thuolo mar higni ariyo ka itimo pok, mano mar goro, mano mar wango bao. Gin ber mage miseneno. Ber nitie ni en a unique form of art, nikech not everybody is doing it. Koro yudo ni kamora mora midhie, ibero appreciated nikech en gimoro ma unique ma joma ng'eny pok oneno. That is one of the advantages. Alafu pia nitie market mar gini. Ni kiyudo ngama appreciate art to odwa gima unique, yudo ni iloso pesa ni. To bende teroga mwandu ma iloso, goro miloso, exhibitions kata mna expos. Most of the time wadi expos, kata ntie expo kata KICC kama ichulo pesa matin, gimi mesa, i-display products ni to, yeah, kanya seo yao ni iuso. To kopogore kata mna gi expos kata mna exhibitions, kunde mamoko samoro mabende inyise artwork mari nikech wang'eni wantiere koda mbui. Most of the time collaborate gi kaka joma uso furniture. Iwo kod gi kasto collaborate ni we display my products kasto kiuso ikao kata commission moro matin. To mbui bende ntiere. Ang'eni social media is a big iwacho ni medium majiti moga advertisement. Akende kintiere mbui tiluongore nade. For your social media page to grow, you need support. Koro ngat moro, let's say if follower ki share art ni bro, it will reach another person. So that is the most important part. That is the only challenge in social media, where people, the best way you can support someone on social media is to share their work. That is just the best way. But it's also a tool enye tunatumia kuuza. Ane Facebook gi Instagram 333 arts. Ki search 333 arts ibro yuda kanyo. Abro appreciate ki follower ki support. Takene gin challenges mage mabendi sebedo kiyoda. Challenges in pricing, nikech samoro inya dhi kamoro lakini yudo ni ngato ngiso ni odomi kata 200 gimani kao 8 hours goro, ineno. Those are the challenges where we feel it's important that we appreciate it, that if you see something unique and you feel it's something you can vibe with, then it's important that you just pay this person the price so that you can support them and they grow.
To bende inyalo mana lero ne nyikoro Mgajwanga ng'eni gibiro bedo ka ineno tools ma bende itiyogo kata kamano inyalo mana lero ne gi tools ma itiyogo e kinde ma igoro. Ma waluongo ni pyrography pen. Aparo nasewacho ni inya import inya nyiewe Amazon kata Alibaba kasto obro chopo Kenya ka. Kwanza nilianza na hii kwa sababu sikuwa na pesa ya hii. So this is why I need to inspire the youth and tell you that sometimes you have to go outside the box and think of what you're going to do, even if you don't have the things you need to do right now. So it's just a normal soldering gun, ma electrician. Lakini nyekilog tipni, ineno. Koro kawa waya mora, unaikunja. And then you put it inside here. That way you can be able to draw with it. So how dangerous is it? It is not dangerous at all. It is not dangerous. Now gima fani ni asefo nyoni ntie teach ma timo lakini machine okunyatimo. Ineno. Koro that is where I'm telling you have to be open to every tool. Ma Goro outlines maber kabisa. Outlines like kaka map, just the outside. Ogoro very, very, very well. Kasto, owango darker than Tiogi machine. That is why I still love this one, even though sio tool yenye nafaa kutumika kwa hii kazi. Lakini so, nimekuja kufind out inanifanyia kazi zingine nzuri kuliko machine yenyewe. Kimanya wacho, number one, I will talk to, first of all, parents. Kasto, abro woyogi youth. Wechak gi parents. Parents ni kingi nyathi, yodi. Nyaki observe nyathi ni, uone ni nini mtoto anapenda. Inyayudu ni oero football, oero goro, oero gimoro. Lakini, see, if I give my example, yes, my parents were very supportive, but they did not look at my talents. Unaona, waliangalia the fact that I'm good in school, and they forgot the talents. But now after some time, you come to realize ni talent ni ema nyalo yao niyo. Ana person ni ma-believe gi passion ni, ineno. Koro school ndio na timo, nikech parents were paying, ineno. Lakini if I look at where my heart was, my heart is in creative. Where anyalo bedo pinya create gimoro, gima feel ni gini unique, onge ngat mora matime e pinyni. To as a creative, hakini dwach nango kalure gi biro mar CBE. Yes, very important. And me, that is something that should be very much supported. Yes, we complain that it's costly or perhaps it brought confusion matin, lakini that is one of the best things manotimore Kenya ka. Nikech from when you're a kid is when you can be able to develop the type of person you are. Yeah. Koro kiero music from a kid. Kiero Goro from a kid. Those are the things that are supposed. It won't be easy. That's also the other part. Jani ma artist okiot. Nikech samoro inye loso gik moko kato onge ngama nyieo. Lakini inye do dintie kamoro mora chiel minya dhie. To yudo ni gigite dhe. Ineno. Koro you have to be very patient also and have passion for the art. Inyalo nyisowa bende nengo akeni nengo chal nade nikech kata mna kwa ng'ioto kwa wantiere kuda mwandu mopogore miloso nengo ringo nade. Koro ntie different prices depending gi design or depend gi size kata gi design. So like if I look here ma dining chair mano gimoro 3,500. Monday Laughter and Love. Yes, Laughter and Love no mano 3,500. Magi 2,000. Ma Africa ni 3,500 be nikech engi a lot of burning. To Goro, angeni ki Goro, to nitiere Goro mamoko makawo thuolo malach. Akeni e kin thuolo misebedo kigoro e kin thuolo mar higni 2. En Goro mane mosekawo ga thuolo malach? Nen portrait lakini nen duong kabisa. Mano nagoro gimoro in total let's say 19 hours. To nen mar CEO moro. Negi nyiewo ne gift. Employees negi chango pesa kaso negi nyiewo ne gift no also 20,000. Sometimes the solution is within you. You might be looking for the solution outside, but most of the time it's within you. So I like to say, look back into your childlike nature. Nieroga ngom time when you are a very small baby. That is very important because that will tell you which route to go. Kionge pesa ma support talent ni
gimanya kwayo parents ni kionge pesa miye thuolo mondo tim gimora mora time, give them time. Ionge pesa ma pay art school lakini kinene kogoro miye time mondo tima gimotimo, because that is where it will support the kid a lot. Even if ionge pesa midwa tere art school lakini miye time kine samine no ni okau pencil kata okau paper ni ogoro miye time no otima gimotimo nyakotieki. That way you have helped them develop their talent. And better still, kingi pesa chulne mondo dio som gimo duatimo. The main reason you should reach out is because number one, I feel I'm a tool of inspiration. That's the main reason why you should reach out. And then number two is because I do appreciate key support business na monda grow nikech angivision mayao workshop kata school ma specifically pyrography nikech kingio kata abroad ntie schools ma specific ma this type of art. Yeah. Dongi chiuna gi number. Number na 0759 59 kendo 6301 0759 59 6301. James, ero kamna nyako nyiswa kit pok mabende itimo. Gisani nyako ramgajwang we wawi koda moko kum Goro mabende James osebedo ka timo mar mondo mine kiwango bao titime yo machal nade. Go community take time. Mano irito mondo bed maliet. Niko bed maliet kabisa. Baona ni wacho neno type mane? Ma ginene. Pine. Lakini the best in Cyprus. Ya tutamaliza. Tuseme siku clean na spirit. Ukiosha na maji na haitoki. The shade hapa tu light burns. So unajua pa aufinyi sana so that it doesn't burn so much. Siginyalo bana nyisoa mar mondo mi owuog kaka manwa neno motelo enango mitimone weche mag vanishing bende Kisegore inya timo just sanding kutoa maybe the parts penye umechora na umefanya mistake, unaweza tumia sandpaper ku clean, and then after that koro unaipiga varnish so that it's protected, the drawing is protected and stays like that for Danginyalo nyiso gera nyisi onyacho ni oserumo. Kisegore koro iwiro varnish mondo protect layers mali penye umeshachoma. Ukipaka varnish now it makes sure that it stays like that for a longer time. Yeah. And also omie appealing appearance, aesthetics. To kwati yokinyalo bana nyiso gini inyalo rit ginade mondo kik gikethre pi gini kik dhi zita factor. Varnish ema resist pi. Mano lea mi keto mondo protect bao. Gikany ben makelo e giko mar chenro mar poko pogore ukiny makawuono chenro mitayo kod Sharon Ng'awo. Warad kendo juma mabiro. Orito masane.